Wachako kama jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ogolo andika manyien madhi tayo apisas mag obila e yore mag nyalo tiyo gi teko mathoth e kinde mangimagi ni kama ng'aw. E andika ma kamano, obila onge kod teko mar tiyo marach kata chielo ng'ato gi magina kaka yo mar miyo ng'ato kum ma odhi ataro mar chik. Murkomen koro nyiso obila mondo luw chike manie andika ma ogolo kawuono ma ok chik mane ogolo jumbe 3 mokalo. Kaka jafwambo marwa Kristo Wino leronwa. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Bang' lep mabor ket e mach mager kamayo bel jumbe 3 mokalo ewi miyo obila chik mar chielo gi magina ng'ata mosieko machiegni kod tesend obila jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oneno ler kendo loko chung' mare. Ilimbe mare mar ng'iyo chal mar arita kwe kaunti ma Samburu, Murkomen ogoyo about tan kendo nyiso obila mondo wigi owil kod chik makamano kendo luwo andike manyien madhi tayogi e tiyo gi magina kalure kod chik kaachiel kod ng'eto mag doho. Now IG can have something to work on. People should stop this idea that I had directed IG in any way in the past. The only policy directive that is legally binding to the IG and which can be properly debated by the people of Kenya is the one that I have put in writing and in signature and with my signature as required by the constitution. E andike makamano, obila okum kum tiyo marach gi magina kata teko mathoth kaka yo mar miyo ng'ato kum ataro mar chik. Bang' picha mako obila kagoyo kendo nego jaus abuog rombe e ng'anyo mag rowere mag Gen Z dwe mar 6 higani, obila koro omi chik mar miyo luor ratiro mag jopiny e kinde ma gitayo tijegi. Murkomen onyiso gai mar obila Douglas Kanja mondo oneni andike makamano ochopo ne apisas duto mag obila e pacho kae ma onge leo. And the contents of that policy will then be cascaded down by the IG through the existing framework to ensure that this matter now, which has attracted a lot of public discourse in the recent past, especially after my visit to Dagoretti and Kikuyu police station, I thought it was necessary to put these policy directives in paper so that I can be held to account by the people of Kenya. Kalure kod andike makamano, tend obila bro tiyo kanyakla kod duol mochung'ne ng'iyo tije mag obila IPOA mar neno ni obila moketho ratiro mag jopiny ochwal e nyim doho. Andike makamano lero ni obila nyalo mna tiyo kod teko mathoth poni ngimane kata ngima japiny ni kama ng'aw. This is the only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect members of public, and also when dealing with and apprehending criminals. The policy will be shared officially with all of you. Chike makamago biro jumbe bura bang' migao mar obila yudore e nyong'ong ewi nek mag rowere mohewo 60 e ng'anyo 2 mag rowere mag Gen Z higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.